time kod apedha mar weg nyamburko madhi ataro kod chike mag apaya ahinya to nyamburko ma ok opuodhi. Moyo nyamburko 10 koro oseywa kendo kane tisend Obila Makondele bang' yudogi kod ketho mopogore opogore. Tend Obila mag apaya wacho ni moko kuom geche mono nyaka okumba mabandia, gino maketo ngima jowuoth kamaracha ahinya to e kinde ma nyamburko oyudo masira. En apedha ma itimo kanyakla kod duol mar NTSA, kendo nyamburko ma ondhi igeng'onegi nyaka chieng' ne gilok gigo duto maricho e nyamburkogo. We are continuing with checking on vehicles which have no inspection, vehicles without valid road license, vehicles which have no speed governors, others with worn out tires and maintained parts. So we want to ensure that our roads are safe, and by this we will at least make sure that we reach the standards we wish to achieve. Today we have netted about 10 cars which have various contradictions of the traffic law. We have actually confirmed that some vehicles have forged insurance policies, and this is a risk to the passengers because when the vehicle is not covered, if anything happens, there is nowhere to seek redress. So we are checking out on all these things, and we will ensure that we have safe roads as much